Machiegni kendo nya Karamogi. Moko kuom jo ohala machiro manyien ma Siaya jua kali bom ma Siaya kono lala ma nengone pok oyangi bang' mach mitudo kod ng'ikruok mar sitima muoch kendo wang'o mwandogi gino manoweyogi kod lala modhuro. Jo ohalago seyo migawo makedo gi midhiero mabiro apoya e kaunti ma Siaya kuom yolo e tich kendo rem chwalo masinde mag nego mach mar reso masirano e yo mapiyo. Dalinta Uma nigi ler mathoth. Masira mar mach nomuoch apoya nono e boma ma Siaya mowang'o sekta mar jua kali mar Siaya New Jua Kali. Mach makamano ichich ni nokel kod ng'ikruok mar sitima, midhiero ma oweyo johand jua kali kod lal modhuro ka giwacho ni ne ok giyudo thuolo mar reso kata mondo matin. Walalo gik mang'eny to sani kaka dwa chak be wakia. Sani onego bed ni wauso wan jo hand to mouth. Lwen sani ani duka kacha uso koro gima dhi timo kawuono akia. Wan wakonyo wakwa kony makende. To wadware immediately nikech gima dwa tim sani onge jatelo. Auso shok go. Auso gimra amora mani duka. Tatwange duka kanyo masin kende en 60,000 masin kende. Masin no nendo wang duto te. Kora akia an konye madakwa. Gima dawacho onge pacho kuti. Kanye kila kitu mara ni dichwo yaona kaka mara kora kia gima datim. E twak margi kod jofwamb weche, jo ohalago seyo migawo makedo gi midhiero mabiro apoya e kaunti ma Siaya kuom yulo e tich kendo rem chwalo masinde mag nego mach mar reso masirano. Gima wanyalo wacho ni wadwaro ni system minyalo simgo pi, inyalo simgo mach obed active Siaya. Nyobed ni en active gik makamage nyoko temre koro nyithindo gi nyoka responsibility kede. One gi fire brigades to they are not working at maginyalo konyo situation makama kowuok. Koro nyobed ni gitiyo gima kamae los makamae nyoda kwa yudo. Koro gima temo wacho ni gigo ketgi in a way maginyalo konyo jopiny. Kik gibeda gik moko kamoro mabedo displayed to gikony jopiny. E kinde no jo ohalago bende yuago muoch mar mach makinde ka kinde boma ma Siaya ka koro gikwayo tend kaunti ma Siaya kaachiel kod migawo makeyo teko sitima Kenya Power mondo oruw timo nonro e wi muoch mar mach mosenenore e bomano. Moke mach mokwongo ma waseneno nyoche ka mach owang'o chiro Bondo, waseneno kamae machal kamagi otuch Ugunja, kendo waseneno duogo chien mar sirikal e kawo okang' e kindego eko ma mach machal kamagi kitimre. Onego bed ni town kaka koro municipality maduong' kaka Siaya kama wan gi gik simo mach moikre kendo man tayari sana e town mosechako dich kendo madongo piyo kaka Siaya kama. Samwawuoye ni endi nitiere gik simo mach man mabor kaachiel kod kuondego monego bed ni gibetie gionge kata mana pi e igi, to maendigo kaka irito town dware ni kaachiel kod ozima moto man ready kendo man tayari mondo lal machal kamagi kik timre. Akoro kawuono ni endi ema jua kali owang' kamano. Ang'o mabiro timre ka mach kendo chako tuch kuonde moko machielo. Kaunti ma Siaya osebedo ka kale midhiero mikelo kod ng'ikruok mar teko mar stima maweyogi kod lal mar mwandu mathoth. Dwaro koro nitiere mondo tend kaunti oranga nena wachno e yo matut mondo oketo kenge mowinjore e kinde ma mach omuoch, nimar mano biro duoko chien lal modhuro. Dalinta Uma, Ramogi TV.